Wach moro ni kia county moro kamoro network rache to sa chudo magi chulo na to nitie network kama nitie ng'ikruok no wabro mana konyo jogo ma jo ohala ma kuond counties ma pod ni chien mondo bede rang'eny midwaro to kik wadog chien ni governors dwaro timo kaka gidwaro kik wayie bende ni counties kata executive jo parliament wajumbe mano okadho chik ni kawuone machalo jomolal kendo gin kawuono penjo gido gikoni gini dhi onego duok chien koro gidwa oyo kwadwa loko piny Kenya marwa to kik wayie gima no chak madhi konyo wa geng'o kuo bilion 300 ok en pocket change oromo gero expressway cha michake nywandgi thika super highway bilion 300 ni emane wago koke weche magero gik mang'eny mane oger pacho ka wanyalo higa ka higa wagolo bilion 300 e pesa malal mondo mi ng'ama timo tenda cha ong'e ni en ng'a jogo matimo tenda ma jo mibadhi ok dwa nong'egi en ng'a gini mane momiyo gidwaro ni mondo system ni ogo piny nikech ler modhi chiwo adieri modhi chiwo samo land tenda to ino nyango kata otieno kata in megwen kara chonyo kucho kata in mane dala ma Nairobi kata in nam chumbi to inyalo neno ni tenda ni no landi kendo ji mang'eny nyalo apply kata wayudo bei moyweyo makonyo sirkal bok ni kalam ofis achiel ong'iewe siling 100 ofis machielo ong'iewe siling 2,000 ofis machielo ong'iewe siling 10 to kalam to en mana achiel to obro ng'iyo ni system ni tiyo nade e piny Kenya mangima gini dhi konyo jo Kenya molo ng'ata Lydia erokamano FCPA aduogo e CPA Zaki kae wasewinjo ka nitie ywaya iko ne gi kocha wamanyo